gik ma isetime bwo piny ka gin gik maneno mar Nyasaye medriti. Ang'eyo ni dweche 3 mosekadho gi ok osebedo ni mayot ahinya. Jomoko samoro nyalo bedo ni bani wach to ikano gi mana e chunyi to isebedo ka iriwo ji te kata bed ni weche moko muomi kamano. Wan gi geno Jehova Nyasaye biro telo ni biro tai nyaka okang' moro machielo. Jomadongo, gavana, wach mari mogik sa aneno korumo ka. Erokamano Victor. Nya neno ka jatend piny owacho ni nyithindo duto te odhi sikul. To sama walose ni ntiere nyithindo mang'eny ma pod ok odhi sikul. Kech nyathi ok nyal wuok awuoka to dhi e sikul mar ni an abiro. Skunde go ichulogi, nyathi dwaro uniform gi gik mamoko. Aparo ni ting'ne ni nitie kuom ruodhi. Ruodhi ga assistant chiefs mantiere mondo mi gine ni to nyithindo gi koluwore gi dwach mar jatend piny bende gichopi e sikul adier ma gibedo enrolled eka koro kati bingi kaka gikonyore. To mokwongo ka nyathi ok nyal dhi kende to kare ruoth ema nigi ratiro kata chir mar dhi kawo nyathi dalagi oter nyathino gi uniform manyocha en godo e primary cha. Kotere godo ng'ata ok nyal timo tim makamano. Koro aparo ni mondo wabed gi 100% transition no mano nyaka timre. Mogik en ni mbura kata paka man gi lek mar bedo kwach nyaka koro were gi chamo yieyo. Ochak chamo diel, kochamo mwanda gi gik makamoko, kata ka ok omako gi to temo ka gima ong'iyo nono to biro mana medo bedo mbura. Senior,